odhi e weche mag chulo hola. Chal ka gima sirkal ni kama tek mokalo chopo singo mane gisingo ne jopiny kanyakla kod duoko garama mar ngima piny kaachiel kod bende duoko kaka waholo pesa. Rieko kende en mana finance bill mar biro kod rieko mar juogo jo Kenya. Wakaw godo ting' mar budget marwa. Victor, sirkal ni akek yore. To akek yore ma gintiere ni giketore kendgi giwegi. Sama wawuoye ni, adier makende gi kaka nene, en ni sirkal ok nyal golo bill ni. Chuno ni nyaka odhi. Gi Wich kaka kuot kik bar gi gikete. ndasi. Kiweyo wich kuot kende, wich kuot dhi baro gi ndasi, koro dhi chuno ni nyaka okal kaka en no. Nimar king'iyo kaka sirkal oloso gigegi to gidwaro omenda malach. Mondo mi sirkal oran, nitiere mana yore ariyo kende ma sirkal loso godo omenda nikech ing'e ni sirkal onge pesa ne owuon. Ma en gima wasewacho to Senior J kaka jalony e weche mag omenda biro nyisi ni in samoro inyalo bedo gi okapu ni moro matin. Sirkal onge okapu. Sirkal yudo pesa kowuok e yore ariyo. Gowi to gosuru. Koro kaka giketo policies mag osuru gi emomiyo wabedo gi finance bill higa ka higa nikech gik moko lokore, uchumi bende dongo. Samoro inyalo yudo ka samoro uchumi odongo odongore kata uchumi odok piny. Koro emomiyo ging'iyo gitimo gik machalo miluongo ni projection no. Ging'iyo ni wanyalo dhi choko ma kama. Koro ka ging'iyo, mak mana ni king'iyo milumbgi mana kaka wasewacho kinde ka duto ni sirikandni kopogore gi mar Uhuru gima miyo koro gibedo e akek yore ni giwuotho gi tiendgi ariyo dichiel ting'e ni ka ng'ato wuotho to onego bed ni tero tiendi achiel e gitero machielo koro giwuotho gi tiendgi ariyo mar olo gowi milumbgi gi sisogi ni malo koni to mar medo osuru bende ni malo koro gigi te osigo ni te iduogo ne japiny nikech gowi mool ni japiny dwa ni mondo ochule mana kaka milumbo Uhuru ne ni malo e olo gowi koro miyo jogi nigi osigo mapek to Victor wan kanye kech ing'e ni gimomiyo ahero kaka wanene ka ni wan onge kuma watenore wapedhe kaka en gima nitiere ka maduong' ni nyiwinjo juma mokalo iye cha ka William Ruto owacho ni arito mondo adhi ane e od bura wajumbe madhi pingo gini ang'o momiyo William ne wuoyo kamacha William ne wuoyo kamacha nikech ong'eyo ni nitiere wajumbe gi samoro nitiere kaka oseromo kodgi koda nyalo bedo ni nitiere kaka osemosogi ma koro odwa ng'iyo ni to ere ng'at mane mane obiro mosa otieno to ka koro gik e pap kacha to weche ogwenyore mano bende orito mondo obi one koro miyo ka dipo ni voting dhi bedie gini to wajumbe mang'eny nyalo gombo mondo mi wabed gi secret yani mondo mi ombulu cha go e yo mar siri mok ine ni ng'ani ogoyo ombulu mar ang'o Koro wach nitie kuom Wetangula speaker ma Yes. ng'ado ni to en yo mane ma gitiyo godo yo ma gidhi tiyo godo mar go ombulu ni mae kama koro wajumbe gi ng'iyo nikech aparo ni wajumbe mang'eny nyalo gombo mondo ogo ombulu e mudho ma ok ong'e ni an ago koma kama nikech mantiere e Azimio kopo nodhi ogo no support gini bende Azimio osekawo okang' mowacho ni gin gikwedo gini koro gidhi bedo branded kaka jowasik japiny to moloyo en ni jopiny bende gombo neno kaka gidhi goyo ombulu ni seche ma wawuoye ni king'iyo nyaka Central to nyaka mana nyaka Rift Valley strongholds mag Kenya Kwanza bende nitiere wajumbe moko miwacho ni ng'ich ng'ich gini othung'ogi to ok ginyal wuoye e lela mana kaka jopiny bende neno ni sirikand ni to marwa koro kaka watim onge koro girito mondo jo Azimio gi ema owuoye e logi but gini to thung'ogi gi kuma gintie mano wach mar mano wach mokwongo wach mar ariyo wach ni en ni Victor gima rach rach ma kata luonge gi nying moro to pod orach mana kaka law bende kata igo kiraka to kane en law marateng' tidhi ikaw marachar ibi iketo ombong' nanga ka law cha odong' mana rateng' ichak ikaw gi e goki malo ka be ichak ikawe makwar ichak iketi gima wajumbe temo koro en goyo gima rach kiraka Gitemo, itemo bawo lawni koro kata gitemo bawe to kite cha to pod odong' adong'a ang'o mamiyo kite cha dong' kido mane bill ni nigo en medo pek mar ngima mane kit bill ni To kata war kuonde gi te magoye kiraka mabawe, tiyudo ka pod odong' mana gi pek. Gini ji osewuoye malach, weche mag udi ok wanyal dok e sani. Weche mag 16%, 8% ma gidhi medo e weche mag fuel. To ka nang'iyo tichak iyudo ka juma mokalo ni KRA wacho ni giketo bilion 1.2 ma gidhi ndiko godo jok ma koro biro dhi pedho jopiny man mwalo ka. Ma gine ni jogi ochulo ushuru. Mama mboga cha koro gidhi ire nikech ka yande chon Victor ting'e ni mama mboga kata ng'at man gi rabuonde moro kata ng'at man gi rech johand rech moro kata omena ka nyicha niseketo giche e chiro kacha tisechulo siling 30 mar juok cha titieko. Tieka tieka. Koro sani bill ni biro dwaro ni ok ichul achula 30 cha kende, in bi dhi chulo ushuru e rech miuso ni. To nitie joma gindiko ma sirikal ndiko sani madhi pedho madhi neno ni ewi rech miuso ni kinwang'o siling